Odhi nyime nyako Ramogi wan gi weche motenore kod mago mabende nitiere e doho. Andika mar kuong'ruok mochwal ne doho kowuok e duol mar IEBC. Oboke ma ondiki gi kambi mar okinde mar Isa & Co Advocates kanyiso ni duoko mar duolno owuon ne ok ogol e yor ler. Bende giwacho ni neno makamano en mano ma oyie kod chung' mar commissioners maromo 4 mag IEBC ma osewacho ni jakom mar IEBC Wafula Chebukati ne otayo chenro mar yiero ma onge kod ler. Achiel kuom weche ma omeny e obokeno mar kuong'ruok, Chebukati yango ni ne opuodho jochung' e yiero kata returning officers ka ok onywando pach commissioners wetene mag duolno. Bende nonro ewi jopiny Venezuela manochopo e pacho ka ma ocho maki yango ni ne ogwelgi mana gi Chebukati owuon ma ok duol mar IEBC. Obokeno mar kuong'ruok ma siro kweth mathoth e kind commissioners mag IEBC dwaro ni doho ochiw chik ma biro neno ni okol matut i mbui kod masinde mag IEBC manotigodo e yiero ma higani, kendo yango kwan ji duto manyicha ni kod nyalo mar yawo mbui mag IEBC. Nono kwan ji manyicha ni ogoyo ombulu kokalo e masinde mag KIMS-KIT, nono kaka masinde mag KIMS nyocha ne ochwalo duoko kowuok e kuonde mag luto ombulu, kaka masinde mag KIMS nyocha ne ochwalo duoko nyaka e kar kweno mar od bura, kaka masinde go mag KIMS-KIT bende ne ochwalo duoko nyaka e kar kweno mar county, kod kaka masinde go ne ochwalo duoko nyaka e kar kweno ma Bomas. Commissioners go bende omako chung' motegno ni duoko manyocha ne olandi gi Chebukati ok opuodhi kendo onge kod adiera.